Jopuonj kod jotije mbalariany ma pachoka endie obago ng'anyo ka kwedo lwasi marach mar tich kod nyawo ma piny owacho osekete chopo kare winjruok mane gibedogo mar CBA mar bero sekta mar somo koriwo koda ka chenro manyien mar chwalo omenda ne kuonde tiegruok. Kaka Lydia Okeyo leronwa, gisingo dhi mbele gi bago ng'anyono nyaka chieng' sirikal winj ywakgi, ka bende gidwaro mondo ket kare chenro ma chiwo negi okumba mar thieth. Ng'anyo mar jopuonj kod jotije mbalariany ma pachoka e bwo riwruoge motese ni The University's Academic Staff Union (WASU) kod KUSU, The Kenya University Staff Union, nochakore ayanga kawuono. Kochakore e mbalariany ma Maseno, Ramogi Oginga Odinga, Tomboya, University of Nairobi e kind mamoko, ne en rochruok mar somo kendo chenro duto te mag somo ne ochung'. We have been taken for granted for quite too long. Yes. And as a union, we are not going to accept. No. Jotenda PC maduong' mar riwruogno oseo piny owacho kuom keto nyawo e chopo kare winjruok mane gibedogo, mano mar winjo dwachgi. Winjruok mano winjore oringe kind higa 2021 nyaka 2025. How can you equate a PhD holder with the job group N? How do you become a lecturer? You are top of the top. First class, masters, PhD, postgraduate. Giwacho ni winjruok ma kamano ting'o meto mar osara ma ichulo modeko, rem chwalo omenda ma ing'adogi ne bedo migepe mowinjore kod keto negi kare chenro mar okumba mar thieth mongirore. We have been taken for granted to an extent that we are being paid salaries late. Our remittance are not being remitted to the institutions. Yes. Our pension schemes have since collapsed. And the government has not said a word. Riwruoge go singo tiyo kanyakla mar medo liet ne piny owacho mondo mi ochop dwachgi, ka bende giseo chenro manyien mar chwalo omenda mar siro somo jopuonjre kuonde tiegruok ma pachoka ma giwacho ni medo keto kamarach chenro mag somo ma pachoka. And we are telling our members across the nation to be on strike from this morning until we strike a deal. Workers of the university have said enough is enough. I want to be categorical, and especially to the employer in Maseno, that we are not stopping this strike unless we get a nod from the national office. We are in solidarity with the rest of the universities as we seek to get the government to sign a new CBA and give us a better offer and better remuneration for university workers. Ng'anyo makama bire kinde ma jopuonjre mag kuonde tiegruok bende osebedo ka bago ng'anyo ka kwedo chenro manyien mar chwalo negi omenda mar siro sombgi, ka geno en ne piny owacho biro rango yore mag kweyo yamo masani tungo sekta mar somo. There are two things that will forestall this strike. One, 2021, 2025 CBA. All the end of the world. Lydia Okeyo, Ramogi.